machiegni chenro mar Migago en tarik 10 dwe no mar Ang'wen higa mar 2023 kwai koni mathoth chenro ka bende waluwo ni mago mag siasa, mago mag somo, mago chiwo pacho ka mabende medo mana dimbele ka oganda yuago pek mar ngima. Waluwo ni machiegni nyahama gonyo ka majwang ka bende wang'yo mago mag tuke kachiel gi mago mabendo tuche counties duto ma pacho ka bed kodwa are chakruok nyaka giko. To mokwongo magi weche. Nyithinda 7 orwake osiptal ma Bahati e kaunti ma Nakuru tok bedo gi ich kach tok chamo bwolo. Odiochieng hingo midhiero mag nyithindo ma onge kuonde dak e bombe obagi e boma ma Kisumu. Lengo letu tunataka ile siku ambazo sisi tupata maji, especially sasa inakuja Thursday, Wednesday na Thursday maji lazima yaweko whether watu wengine wamepata. Jodak ma Old Town e kaunti ma Mombasa ong'anye winok mar pi mosebudho kuom dweche. Machiegni nyakoro mgajwang' e chenro ni mar Migago be thuolo matudri kodwa helai maroti machuo kariyo adek auchielo no kabele wantiere mbui Ramogi TV, Facebook, Twitter gi YouTube. Nyiswa pachi kotendo gi magi mwaikoni e weche manyien mag Migago. Nyinga Lydia Okay, wachao kod mago mag siasa kama ino jatend piny Kenya William Ruto ko jalupne Rigathi Gachagua udhiambo manyoro noriwore kod Jodin Salame kar romo mano mar KICC Elam e kinde mane gidhi nyime kod kinde gi mag tweyo mar Ramadhan. Romono mano bag kod johala ma Eastleigh Business District Association bende nonywa kod jotelo mamoko mago mag piny owacho ka koro gikwajo Kenya odhi nyime kod nyayo kui pachoka. Ruto ko jalupne bende no kwajo ng'uono johala mane mwandu gi okethi e kinde mag ng'anyo mapacho kama no bagi kweth magazini la Umoja One Kenya Alliance. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Your Excellency, the President of the Republic of Governors, present, senators. Hivi majuzi tumekaa na Eastleigh Business Community, nilienda kuwatembelea kule Eastleigh, tumezungumza tayari na wafanyia mabarabara 23 ambayo inaendelea katika Eastleigh na pia katika industrial area, kwa sababu wao ni wafanyabiashara. Tutawajengea boreholes ili kuwe na maji, kwa sababu Uislamu watu wakienda kwa sala maji ni muhimu sana, si ni kweli? As you expand your businesses, please do so with the full knowledge that you have a responsible government that respects business. Mambo ya siasa hiyo wacha tufanye kule bunge. Kimani Ichung'wa is equal to the task. Asikize mambo ya hiyo watu amalizie huko. Kama anahitaji usaidizi wetu atatuambia. Sisi tufanye biashara, tulinde kila mtu, tulinde maisha ya Wakenya, tusaidie biashara. Ndio hii Kenya yetu ikae mzuri. I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure that you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city. The two things that I have agreed with Governor Sakaja for the city of Nairobi is that we are going to sort out the garbage. Takataka katika hii mji wa Nairobi tutaipiga marufuku, na I am confident there is enough progress that is being made so that we can have a waste to energy program that will clean the city of Nairobi, and Eastleigh is one of our target areas. Mago mag thieth nyakora mgajwang' apisas machwalo thieth e kind oganda oyogo nok mar gi pacho kama na makelo midhiere konyo e chwalo kony e kedo kod tuoche kaka mar nyaldiema malandore pacho ka. Gimero ne landruok ni en ma gima inyal gadi poni kwana apisas go ne nyalo bedo makare kasani koro giwacho ne gin mana apisas maromo 200 e pacho ka mangima. Giko piny owacho mondo mi okas chenro mag ndika apisas go kod medo lemo mag mago mantiere tich kisani. It should be noted that for the last 2 decades, there's no employment of public health officers at both national and very minimal employed at the county level. The emerging and re-emerging
of diseases like the one experienced currently that has culminated in the unnecessary loss of lives and closure of our learning institutions are the outcomes of the shift of focus from preventive and promotive health to curative medicine. As it is today, as per WHO guidelines, one public health officer serves 10,000 population, while one public health technician serves 5,000 population. This has created a shortfall of about 3,000 public health officers and 5,000 public health technicians in offering right quality of preventive and promotive healthcare service to the Kenyan population. Kodhi mbele ni nyithindo abiriyo ochwale od thieth mabahati kaunti ma Nakuru kaluwore kod ich kach manomako gi tok chamo chiemb buolo otieno manyoro. Nyithindo go mawuok e familia achiel norwaki osiptal no kane ging'ok kendo igi kayogi. Apisa mar thieth e osiptal no kata kamano owacho ni tok thieth mane giyudo chal margi ok rach ahinya kendo inyal gonygi kachopa odhiambo ma kawuono. Kamachielo rawere kod nyithindo maonge kuonde jot mong'ere ni street children kawuono yudo fungruok bang' riwruoge moko chalo negi kony mar thieth manone seche ma pinygi madhialo odiochieng'gi. Alap mar Ramogi Oginga Odinga Sports Ground ne odich seche manoimiyo gi thieth manono ahinya to pim mar malaria kod mano mar lak. Riwruoge manotimo mae yango ni nyithindogo ojuang' ka kwan margi medore Kisumu kanyo miyo nego koro chak de wangi. Oganda bendi kwa ni morono oneni orito nyithindo gi makare mondo mi oduok chien medruok margi e kor bombe maturka. En odiochieng' maduong' manyasi mar street children ma wayudre kanyakla ka consortium members wabiro ka mondo ensure ni wanyalo reach out to our children. Our target was 800 children makawuono. So I think thus far by kawuono we've surpassed almost 300 and it's still ongoing. So the main goal en ni kata samwatimo mae ka consortium wakwayo joma ni dala ni mondo ubed gi hera kendo yaw dhoudi mondo nyithindo manie street gi wamed waduok gi dala mondo wabed kodgi kwa amani. We're here with our friends from the streets, both children and youth. And our friends at Maisha Meds have very generously offered to be able to provide malaria testing and malaria treatment, as well as a small snack for our friends from the streets to encourage their health and well-being. Agape Children's Ministry has been working in Kisumu for 30 years. We have operations in Kitale as well as in Nakuru also. And our goal as an organization is to rescue children from the streets, to be able to rehabilitate them on a short-term basis, to be able to share with them about Jesus and see God change their hearts, and then to reintegrate them back with a safe family member throughout Kenya. We're praising God that we just reached 5,000 children that we've been able to reintegrate back with families since 2010. Kisumu ka street boys hebedo gi number mad dongore ahinya. Most of them doga under influence joma richo. To wan kaka riwruok kanyakla kata kaka life children watema ahinya mondo mi wageng influences ainago. Ne jok ma nyalo bedo gi paro marach mar tiyo gi street boys e yo ma chik ok dwar. Nyaka wang'euru ni nyithindo gi duto gin nyithindo ma we have to embrace them in the society. Mondo mi by the end of the day we reduce the growing number mar jo street. Kwadhi mbele ni piny owacho ijiwo mondo ter chiemb konye kuonde rito nyithind kiye ma pacho kaka luwore kod pek mar ngima makoro omiyo kuonde rito nyithindogo ok bed gi nyalo mano mar ritogi kaka dwarore. Kata bedo ni jomoko ma chunygi ng'won chiwore mar konyo nyithindogo bedo ratich nyithindo owacho ni thoth nyithindogo kale matek kaluwore kod nok mar chiemo. Jokanyo owacho magi kinde mane gilimo karito nyithind kiye ma Precious Kids alwora mabua ma Kitale seche mane johera mar tim mar Chelsea e pacho ka notero konya mar chiemb kony ne nyithindogo.
Kuna wale ambao wako na sickle cell, kuna wale wako na heart problem, kuna wale hawawezi kujitembeza kabisa, lazima wasaidiwe kufanya kila kitu. And changamoto kubwa sana ni kulisha hawa watoto, kuhakikisha wako na mavazi, wako na chakula ya kutosha. And today actually we are so happy. Asanteni kwa sababu nimeona chakula imekuja kwa wingi. Kuna juice, naona watoto watakula wafurahi. Asanteni sana Chelsea Kenya. Kwa mwaka tunakuanga na event 6. After every event huwa tunapatia members 2 months ya kujipanga, sababu tunafanya contribution. Tunawapatia 2 months ndio kila mtu akuwe amejipanga. So for this year tuko na event 6. Hii ndio event ya pili, tumebakisha zingine 4. Leo tumejumuika hapa kuweza ku give back to the society kwa hii home. Tulikuja kutembea hapa, tukaona vile hiyo home iko na ikakuwa tukakubaliana ya kwamba tunakuja leo kurudisha our charity work hapa hivi kwa hii children's home. Chelsea Trans Nzoia ni one of the branches ya Chelsea Kenya. Chelsea Kenya ni one big group yenye iko Chelsea mzima. Kwa maana hapa leo tuko na watu kutoka Machakos, tuko na watu kutoka Mombasa, tuko na watu kutoka Meru, tuko na watu kutoka Vihiga, tuko na watu kutoka Kakamega. Hao wote wamekuja kuungana na sisi leo tuweze kurudishia jamii yetu kama Trans Nzoia kwa hii charity yetu ya leo. Aterinyake county ma Kisumu nyakoramga juan kama jokanyo mawuok e bwo migepe mopogore opogore kautane kod Migago mar High Lake Forum kachiel kod tend county obago nyasi mar dhialo namlolo mabiro dhi kuom dala adek. Romono en matwa kendo lalruok kod jopiny ewi midhiero magidaro godo ngimagi kotendre kod lokruok mar kor lwasi, gino ma thiro yore dongruok e alwora ma ji odakie, ahinya to dongruok ma nyalo kel kowuok kuom mwandu mayudre e bwo lowo kod alwora mar oganda. Jopiny ka osebiro oyango achiedh nade magin go ka jokanyo kaachiel kod piny owacho biro golo paro kanyakla mano maneno ni kaka inyalo kony e kelo dongruok ne jopiny kokalo kuom mwandu go mayudre e nam lolwe kod alwora. Millicent Adhiambo watudego achiel kachiel nyakoramga juang koya e county ma Kisumu nyiswa mathoth kotendre kod wach kamano. Millicent, ageno riyo makare nyiswa ni to Kisumu unade to de weche gi motendre kod nyayo ber mar alwora dhi nade nyaka sechegi. Erokamano ahinya Lydia. Achiel kachiel kwa wuok e ward Masogo mabende yudore Kadibo sub county kuma nyasi mar dhialo odiochieng' paro ber mar nam lolwe gi gigo monyalo kelo ne oganda e yor mwandu kata dongruok dhi e nyime kuma jokanyo obago kaka iselero nyasi mar twak oganda mondo giyang gimomiyo ok ginyatiyo kod mwandu mawuok e bwo lowo kod alworane mabende ong'ere gi dho ngere ni natural resources e kelo mwandu giwegi ma ok gitiyo gi mago mawuok e pinje maoko. Ka kuom ranyisi wanyatiyo kod rech mawuok e piny mar China, ang'o momiyo gihinyo tiyo kod rech go moloyo rech mag nam lolwe. Nitie kuma oganda dhi marach kasa gigo ma ok gitime yo makare momiyo gitimo momiyo gitiyo kod mwandu mawuok e pinje maoko moloyo mwandu ma wayudo kowuok e alwora wa kaendi. Achiel kachiel abro teri ir jokanyo mabende obago nyasi ni endi kamoting'o migepe mopogore opogore kotelnegi kod High Lake Forum mabende otelo ne nyasi ni endi kod tend county mabende obago nyasi ni eneno kaka ginyalo konyo oganda dongore. Machiegni ahinya bo chako kodi kichako gi nyingi mondo inyisa ni to nyasi ma kawuono ni ugeto go ang'o to nubage to bro dhi kuom ndaladi to i ndalo adek no gin gik mage mudwa twake mondo uneni ukelo lokruok ne oganda kendo oganda oyudo okenge maginyalo tiyogo e kelo mwandu gin giwe ka gitiyo kod mwandu mawuok e bwo lowo kod alworane mabende idendo ni natural resources. Erokamano ahinya kuom miya nafas. Odiechieng' ma kawuono waromo joma ng'eny. An awuon iluonga ni Rafael Kapio, an professor Maseno University in environmental science. To wabiro ka mar dhialo Lake Victoria kata nam lolwe kaka achiel kuom chiwo ma Nyasaye omiyo jomodak e region ni. Region ni ok oting'o kata nam kende, nitie aoche, nitie lo mabeyo, nitie bunge moko, lakini kwa wuoyo kuom nam to wawacho ni nam en kama rech donge. To kaka sa medo dhi wayudo ka ok wayud rech malong'o ka e nam. To ma timore nikech ji lupo gi net maricho, samoro kata net masuna. Walupo ka ok wang'e ni to kit rech mane mwadwa mako. Walupo ka ok wang'e ni rech mwamako en matindo makoko nyuol.
ok warito gi mondo gibed madongo. Walupo be ka ok wang'eyo ni to mwandu ni onego tere kama chal nade. Koro iyudo ka sa mang'eny, seche mang'eny ka gigi dhi mbele, to iyudo ka dhiere mamedore ne oganda moluoro nam, nikech ok giyud tich maber to yuto bende tin. Kato maduong' kabisa en ni yudo ni jok matinde lupe nam ok gin kata oganda wa moluoro nam, gin joma moko. Koro wapenjore ni tang'o manotimore momiyo ma timore kamano, ni ji ok nyal bedo karito mwandu gi ma Nyasaye omiyogi. To wayudo ni achiel kuom gik matimore en ni ok wawuoye wechegi. Onge sama wayudo thuolo mondo wago mbaka, mondo wachare kama wanyalo chare, to wapuore kama wanyalo puore. Kaka meeting ma wan go ka en nyasi makelo grube adek kanyachiel. Wan kod jopiny moa e area ma Lake Victoria ka, to kaka sani wan Nyando. Wan kod jo sirikal moritowa monego tim gik mwadwaro ni mondo tim. Wan kod organization ma gin bad sirikal moko kata NGOs ma bende tiyo e weche mwawachogi. Koro jopiny onego bed ni nyalo bedo gi teko mar chiwo pachgi e weche matimoregi. Kaka ginene, kama gineno ka wuoche diyogi, kama gineno ka rach moro nitie, to bang'e joma koro chalo matimo research kata organization mokiewo kodgi nyalo medo loso kanyo mondo nen maber gima timore. Ginyalo bedo ka ginyalo ng'iyo kata kaka wawacho wach net mitiyogo kaka iluwo rech, kata kaka irito lowo gi chemical fertilizer kar tiyo gi manyiwa mar dhok, gik machalo mago, kata kaka riti bungu ka itiyo gi yien matine kendo wan gi kendo ka mag molos manyien. Koro gigi duto grube ariyogo nyalo lero, to bang'e wanyalo penjo sirikal, to sirikal kama e gima dhi nyime, to uto tim ang'o mondo ang' wabed gi wach maber e giko. Kamano ahinya, kaka achiel kuom jogo mawuok e migawo ma bende ochung'ne timo nonro e bwo nam Lolwe, inyalo wacho ni okenge mag ma bende oganda osebedo ka timo marach, kata gigo magidhiye marach ma unenoga ma ugombo ni ulalrue go oganda kata utwagi, upuonjgi ni ma kutimo to rach, ma kutimo to ber, ema nyalo kelonwa mwandu mondo gilu. Erokamano ahinya. Mokwongo aduoko ni jotendwa erokamano, Professor James Njiru, mamano Director General, to kod Dr. Christopher Aura, momiwa thuolo ni mondo wabika wabed karachiel gi Uhai Lake Forum Yalo Lake Victoria Day. To kadhi achiel e penjo mi penja en ni ang' okenge mage ma waneno. Adiera iwacho ni wan watimo nonro, to ka watimo nonro, information ma wayudo nego bed ni wamiyo jopiny. Kibire gimiluongo ni illegal fishing, watemo puonjo jowa ni kendo wapenjogi ni yore mage mudwaro ni mondo watigo ka walupo. To seche moko ka giwachonwa maber ndi, to ka wabiro e gine to kendo giwacho mopogore. Kaka tiyo gi net mar suna ok nyal bed ni tiyogo ei nam. To awacho ni wabiro kaka jo Kemfri ni wapuonj jopiny, wami jopiny information ma wan go. Wan gi wings adek mopogore. Kama wan ka, wan gi mobile lab, wan gi conservation wing, ma wan gi jok matiyo nyaka gi fish scales e loso maua. King'iyo bata kacha nitie nyaka chupe mabecho nitie voluntary group miluongo ni Kenya Kemfri Lake Debris Volunteer Program, ma magi graduates mogolore ni mondo gipuonj jopiny kaka wanyalo tiyo gi resources ma wan go sustainably. Otherwise awacho ni adiera en ni jopiny onego miteko, to kendo onego wati kanyakla gi jopiny ma ka wadhi e nam ma watimo nonro, to kwa wuok kucha gi information, to information en information manyalo konyowa. Makae wabro timo nyaka clean up, a demonstrative clean up, ma an achiel kuom joma bokwanyo yugi ka mondo wanyis ji ni nam plastic ok onego bed ni dhi e nam. Plastics ok onego bed ni dhi e nam, onego wa arrest gi kapok gichopo. Erokamano ahinya, kendo aduoko ne erokamano Ramogi, nikech an kaka Otuo Patrick research scientist mohero environment, kendo professor man kae ni ema nopuonja weche environment Maseno. Tasebet kan kodu, kendo aduoko ne erokamano nukonyowa tero ne jopiny weche monego bed ni wamiyogi. Erokamano. Kinya puonjo ji mag change mago gin lokruok mar kwasi. Biuru kiny mondo une. Erokamano ahinya. Nyinga iluongo Janet Atieno Odeyo. Awuok Keyo Port Ribbon Group mantiere Kisumu North Nyaera. Wadil gi weche mag kende ma nyasani. Watiyo gi kende ma nyasani mag yien to gi mag maka. Kende gi kitiyo godo to iro bibedo mang'eny e jikondi, gin pocket friendly, gitiyo gi yien matin. Pesa bende ikungo, inyiewo yien matin sama ikungo pesa
endo jikon bende ler samitiyo gi kinde wagiki tuoche mang'eny mag kor ma sana nyathi ma nyako gi mama matiyo gi kinde kinyalo yudo ok bi yudo nikech koro gi yien ma yati yudo koro kendo kende gi gin achiel kuom yore ma ikedo godo e neno ni sama lokruok mar kor lwasi nitie to gikel mana kende gi gin achiel kuom lokruok mar kor lwasi nikech gitiyo gi yien matin. Sirikal wacho ni wapidh yien, sami pidho yien no endo to itiyo gi yien matin e chwako kendo chuo gi kende gi eki kaisto bende koro gine ming'ado awe chanje koro onge sami tiyo gi kende gi to kitiyo gi kit adek cha to gichwako yien mang'eny koni gi koni to mato dot achiel cha misa yien ariyo mitiyo godo. Erokamano. Mana kamano nyakon magajonga kisewinjo moko kuom yore mabendi dwani otwa kod jopiny opuonjgi eno kaka ginyalo rito alwora. Inyato nam lolwe eno ni nam lolwe sama girito to giyud mwandu kata gilos omenda kowuok e nam lolwe no mana kaka achiel kuom mwandu mabende wayudo mane Nyasaye ochiwo momiyo wanono e bwo piny kaendi kod alwora mwadak. Giethulo ni yudo ka ipuonjo ji ni owinjo bed ni sama in gi taka no endi en taka minyal ti godo kendo imedo ne ndhadho gino ma kizungu dendo ni value addition mondo mi kik obed taka madhi hinyo nam kendo miyo gigo ma bende nyalo miyowa mwandu ok nyal dongo e yo makare. Ka kamano kotenore gi magi mathoth ang' wamed go tach ka wamed twag gi jogi mondo gimed lero mathoth kotenore kod odiochieng' dhialo nam lolwe kod ber ma bende wanyalo yudo kowuok kuom nam lolwe to mana kwarite maber. Lydia kionge penjo moro amora aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche manyien mamedo tuchonwa e mesa mar weche mar Ramogi TV. Lydia Nkwami. Erokamano Nyamilicent Adhiamba achiel kachiel koa kaunti ma Kisumu ka bende gi ng'iyo weche motenore kod ber alwora gi bero kor lwasi. Erokamano Nyamilicent kuom report ma kamano abo tudre kodi kendo imed miyo mago motuche kaunti ma Kisumu kotenore kod chenro ma kamano. En thuolo nyakora magajonga bende koro ka yo machuo karwa kikacha ni go kodwa mbaka nyiso mago motenore kod weche mwakilo ni seche gi ni tinen Ramogi TV ka intiere gwenge mage seche gi. Kennedy Oluoch wacho ni oneno Migago malera ahinya ka intiere buore Nairobi Kabelinda Yeta ka intiere county 001 wacho ni intiere kodwa chendo ni seche gi kendo kete mana ka chendo ni mar Migago. Calvin Blaze Odi bende wacho ni intiere kodwa. Stephen Otiwa Mwalimu Mbora ka intiere Rangwe School Sindo Suba wacho ni en bendo seche kini intiere kodwa chendo ni seche gi. Benaneno Frederick Abia Nyongo kanyo wacho ni en bendo intiere kae kuwuok gwenge mag Ugenya e county ma Siaya wacho ni en bende intiere kodwa seche gi nyakora Mogajwang. Kaito no ka bende ng'ato golo pache kanyo wacho ni mani luongo ni Sarasinga Nyaruon Mese choka ni intiere umoja tu kata kamano komora ahinya gi kaka jatend piny Kenya William Ruto tayo piny Kenya wacho ni ok telo makare wacho kanyo ni telo mabende ngima medo idho malo kentelo monjo bed ni oganda bedo go mamor. Alex Omondi ni kanyo kaito engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni jatend piny Kenya okwayo jatend piny Kenya ma wacho ni jatend piny Kenya dak kuom mana joka Kenyatta ng'uono kuom rombe gi mano cham kendo useyo ma ok owinjore. Kata kamano wacho ni weche mano thrift to sani oyie ni ntiere kaka weche magarita dhi mose pacho ka kendo wacho ni gin gigo mowinjo bed koro irido mondo mi onene harita mag jogwenge mag no thrift makare. Intiere kodwa to Musa jokanyo ni en bende osechopo e chendo ni live wala luongre kanyo ni en japang cha achiel kende ma okwala opposite of Valley Supermarket en locked nyakon Mogajwang med oro ote magi waduogo gi weche mathoth e chenro mar Migago. Mae e chenro makelo ni gigo mamit gikelo ni weche mamolo e pacho ka nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama gima wuok e pinje maoko itoni kia kato koro Paris gi twak mamulo rowere gi oganda duto mana kuom nyithindo ma neno wasani winjane janyuol janyuol gima ber ahinya timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber yudo danje maliet inyalo kwayo thum kidwaro
ma kaka talanta brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sacha kwai ni mondi duok na nyathina biya, duok nago. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakora mgajong erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi miyo weche wa manyien mag Migago. Jodak e gweng' ma Old Town Mombasa nomonja pise mag Mombasa Water kaluwore gi wach nok mar pi mana moko kaluwore no mangima. Gikone kambino makeo pi oserem chopo singo mar chwalo negi pi mano pi mfereji kaka winjore gino makoro weyogi kod pek mar nyiewo pi mkokoteni ma giwacho ni kao kuom gi pesa modhuro. Oyudo ler makamano koyo kuom jafwambo marwa George Ao Kokoya County Mombasa. Bang' tho diche thuolo malach kaluwore gi nok mar pi, jodak e gweng' ma Old Town Mombasa ne gikone to koro chot kendo muomo nyaka apise kambi mochung'ne keyo pi midendo ni Mombasa Water mar chwalo ywakgi. Old Town Ward ndio ward ya kwanza kihistoria. Huku ndio serikali ya Kenya ilikoanza. Lakini ni masikitiko makubwa, hakuna maji. Tunalipa bills, kila siku tunaletewa mabill, tunalipa maji. Lakini kumbe tunalipia bili za upepo. Sisi kwetu maji yetu inanuka vumba la samaki. Ni maji ya chumvi na inanuka vumba la samaki. Tumepigana na hawa watu, tumechoka nao. Kila siku yetu sisi ya maji, tunaambiwa bomba limpasuka, hakuna stima, hakuna pressure. Lakini other areas kama Nyali yanapata maji bila wasiwasi. Sasa sijui kwa sababu ni huu kuna umaskini mwingi, ama ni kuna udhaifu wengi, ama tumepiga kura kwa watu wengine ambao sasa sisi we are paying the price. Giywak ni garama masani mkokoteni korobaro gini chuto ni mapigi makisi mchumbi maok modre. Na mkokoteni moja ni 500. Imagine kila nyumba mtu anataka at least mikokoteni miwili. Hiyo ni kwa siku au siku mbili, na hii ni Ramadhani. Hii ni haki. Hebu naulize nyinyi, hii ni haki? Sasa sisi tutasema Mombasa Water imeshindwa kudeliver. Imeshindwa, Kiswahili wazi. Imeshindwa kudeliver. Na ujumbe huu mfikie governor. Kuna sehemu nyingi sana maji ya water hii iko flow, na pipe zimepasuka, maji inapotea, lakini manyumbani hatuna maji. Hii ni service tunastahili kupata. Ni huduma tunatakana tupatiwe. We are paying for this service. So tunasema no life. Tunasema no Kamo kaunti Bamba Makilifi Kwale Taita Taveta pi makatakamano gituone sani itechonegi atecha. But kwa sasa kama sasa Mombasa County mahitaji yetu
ni kubiki mita 200,000 na kwa sasa tunapata 30 hadi 35 kwa siku. Things unfortunately are beyond the county of Mombasa as the county government of Mombasa. The problem that we are currently facing is we do not have enough supply, especially the one from Zima. There's been a lot of issues that are going on, issues to do with climate change, water supply reduction. Geno makoro sani odong en gedo maduong' mar yawo midendo ni Mwache Dam magikoni mabiro tieko midhiero mar pi e kaunti ma Mombasa. Kwa wale watu wamekosa maji, tunaomba watuie radhi, tuwajue ya kwamba hatuwapatii maji ya kutosha, lakini sasa vile mvua imeanza kunyesha, tunatarajia maji itarudi ile kiwango ya kawaida. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kama chilo nyakora mgajuang duol matao tije midusa e pachoka Engineering Board of Kenya koro wacho ni ute ma osebet kaloware pachoka ntiri kod ng'ikruok ma ikelo kod tich marach ma itimo kod midusa ma onge lony. Jakom mar EBK Erastus Monger wacho ni koro gisechako nono moko kuom ute ma igero kod mago ma oseluar mar kawo okang' mager ne midusa ma itudo kod gedo ma kamago. Mongera bende jiwo jogo magedo mondo gine ni gitiyo kod midusa mantiere kod lony makare kaka yo mar geng'o lal magiyudo ka ute go ruombore piny kendo hinyo jogedo kata jogo modak machiegni kod kuonde ma igedoe. Several teams of consulting engineers went around this country to the counties where the collapses were very common, and in the report they have come up with various weaknesses in the structures that are being put. Some of them is because the foundations were not strong enough to carry the dead weight of the building that is coming up. When you add the live weight of people and other equipment, it even becomes heavier. The other weakness that was identified was a compromise of materials, where an engineer designed a reinforcement of Y12, if I may use that language. You see the contractor has used a Y8, and that forming a column is already a lot of weakness. So when you load it, it collapses. Apisas magduol masolo suru kod magapisi marokwach kichondhi ondawa moko podhi maumenda ni rom milion 32 e kadak mamaziwa Kahawa West County ma Nairobi. Endama no makigo pakets apel fapaga birio miauchiel gi prauchiel gin mag supermatch moro kamoro ne gindawa 20 pakets alofario miabirio gi 20 mag Palma Safari man kod ndawa 20 ndawa gone negi stamp mar KRA mabandia kod stamps mag duol masolo suru Uganda bende mabandia. Report wacho ni KRA osebedo kaluwo maling'ling ewi ndawagi chakre dwe mar 2 tok yudo maling'ling mar kuo e tong' mar Busia gi Kitale. Ndawago no pandi ot moro mar jomoko mantiere machiegni gi apaya mar Yala. Okwach kichondhi achiel Veronica Njeri Kariuki Masani koro konyo gi timo nonro. Kambirego sukari ma West Kenya ole pito mayudre tanga kona e kaunti ma Busia chungo chenro mage kaluwore kod nok mar niang' ma jotend kambi no koni nok mar niang' okelo kod kuo mar kembe mamoko mag sukari magipiem go kwalogo niang' mowinjo bed ne dhie kambi mar West Kenya. Manager mar kambi no Gerald Okoth oyango ni kambi no lor nyaka chieng' niang' mantiere puodho no Roma beto. Magitimore kinde ma jotelo mawuok imbo mar piny Kenya kolo kwayo ne piny owacho mondo miyo ket okenge mag chiro kambi sukari man Nzoia mondo omed kwan sukari e pacho kanyakla kod chugo thuolo mag tije ne jopur kod rawere makoro manyo tije thurka. Asema mimi waende West. Mimi wangu yende West inaenda huko. Mumias ndio amekata napeleka huko. Serikali naomba mnisaidie. Hakuna deni mtoto wangu amekula hata moja. Hata
West Kenya hakuna. Hii miwa saizi ina miezi 15. Sasa wanataka ifike miezi 18. So tunaona ya kwamba tukaona askari wamekuja kwa shamba, atuelewi shida ni nini. Tunafanya na polisi ama tunafanya na kampuni. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo inataka kampuni, mimi nilienda siku moja nikaongea na general manager. Nikamwambia shida za wakulima hawana mbolea. Hawana uwezo wa kukuza hii miwa. Lakini sasa tunapoenda huku mahitaji yetu na shida zetu hawezi wakafanya nini? Wakaelewa. So if they want, kama sasa wanataka kutumia sheria ya nguvu, heri tuache kulima miwa, tung'oe miwa, tunaweza panda chakula kingine, tunaweza panda watermelon, tunaweza panda mahindi. Kama chelo ni paro chwal ne pinyo wacho kod gwenge mapacho ka mondo miyo konjok ma hikgi oniang' ahinya to modak e gwenge mamundika mantiere kar chung'od bura ma Matayo e kaunti ma Busia. Wachore ni jok ma hikgi oniang' ojwang' kod anyuola magi kendo kosebed ka iriwogi e chenro mar pok mar omenda mag jodongo. Sharon Ong'ao miwa ler mathoth kotenore kod wachni. Ma en dala mar jodongo ma kwan gi romo 20. Kwan ni oriwo jodongo ma mine 16 kaachiel gi chwo 4. Jodongo gi wuotho katiyo gi luth. Moko lak e dier ot mondo girom ne welo ma olimo gi odiochieng' ma kawuono. Thoth jodongo gi nitiere gi tuo mar sukari, pressure kaachiel gi tuo mikelo gi paro mathoth. Jodongo gi medo yudo thieth. Jal ma osebedo ka rito jodongo gi e dala mong'ere kaka Mundika ywak ni jodongo gi osejwang' kuom kinde malach. Ahinya to gi piny owacho ma ok osebedo ka chulo negi kony ma winjore, moriwo kony mar chiemo, chudo magegi kaachiel kod chiemo makare. Napiga asante sana watu wa West Kenya. Mnafanya mzuri kuletea sisi chakula. Tunaendelea nayo. Mnafanya asante na mpigia asante sana. Mfanyenge namna hiyo kama mna roho mzuri, kama mnafanya namna hii siku nyingine tena mkulete iko tena. Tuko wengine sasa saa nyingine wanasikianga tu lakini bado kufika Mundika. Na mimi napiga asante kuona wageni kama nyinyi namna hii. Wageni kama nyinyi namna hii kama tunaona. Tunafukusa sasa ile vusee na tunajisikia kama tuko na watoto wasichana na kijana wanakuja, kumbe sisi tuko nao. Asante. Kweli serikali imepuuza wazee. Hapa kwa wazee wenye tuko nao kuna pesa zenye zimetengwa za wazee, lakini kati ya wazee 20 na wazee 6 peke yao ndio wanapata hizo pesa. Ukienda kujiandikisha wanatuambia atungoja kwanza au wakufe ndio tuandike wengine. Sasa sio maombi yetu tuomba hao wazee wakufe ndio wao wapate pesa, kwa sababu sasa haitakuwa imetufaidi. Lakini unapata serikali nayo haijatulia maanani. Serikali ingeona tu ni wazee na kweli kama wanatudoubt. Kuna pesa nyingi wanawekanga huko nje, watu wanadanganya tu kuna wazee. Na hata pengine walikufa kitambo, lakini wakikuja wazee wako. Hata wazee wenyewe wanaongea. Watawaambia story zao na wanaona tu kweli they are needy. They deserve that money. Koloso e kar jot ma jodongo e kinde mag nyasi mar Pasaka, kama nigi time limbe ne jodongo makamage. Jata tim mar mpicha goko mar kambi mar rego sukari mar West Kenya, Beatrice Odinyo, bendo lero chiedh nade ma jodongo gi osebedo kakale. Wali ilikuwa wazee wakifariki. Ukweli kuzika huyu mzee inatuchukua siku 3-4 tukitafuta tu nafasi mahali pa kumweka kwa kumzika. Tukasema sasa haja gani sisi tumesumbukana, tumeshughulika na huyu mzee tukimulinda. Sasa amepumzika, tena tumkalisha hapo tukihangaika mahali pa kumzika. Sasa tukatenga mahali kwa fulani kwa shamba letu ambao wenye hawana mahali popote pa kwenda penye huwa wakipumzika tunaenda tunawazika hapo. Thoth joma mine ma jodongo mantiere kae noriembe miechgi. Moko kuom gi ne oriemb kaluwore gi koso yudo nyithindo. Moko bende noriemb bang' tho mar wuon utegi. Moko bende nyithindgi duto ne otho kendo ne oriembgi ka iseyogi gi chira. Jatend tudruok mar kambi mar rego sukari mar West Kenya, George Muruli, wacho ni ne gikawo okang' mar limo jodongo gi kaka yo mar duoko lwedo e gwenge. Wazee hata mkiangalia hapo mnapata wamama ni wengi kuliko wazee wa baba. Changamoto yenye walikuwa nayo ni kwamba hawakuwezewa kupata watoto.
na hata kama walipata hao watoto wote walifariki. Sasa hawana. Penye walioleka wakafukuzwa. Nyinyi mnajaza choo. Kwani tuko wanaume wangapi kwa hii boma? Sasa wanarudi kwao. Wakirudi kwao, wakifika huko tena kule penye wamezaliwa, wanasema wataleta balaa mbaya, laana kwa familia. Sasa tena wanafukuzwa. I'm here with my boys and girls rugby team, Kabras Sugar. Vijana na wasichana leo waliamua. And these are people who are hardly visited. Now that we have visited them, they know that we have husbands, we have mothers, we have sons, we have... That hope in itself is very, very critical. And we have just done, as I said, in a very modest way, in the event that it can also appeal to other well-wishers to do similar things. Wazee wanapaswa kupewa heshima kwa jamii kwa sababu wazee kama hawa kuna wakati walikuwa watu kama sisi, na hiyo ndio kwa sababu inafika wakati kama hii ambayo wajiwezi, nafaa tuwapatie heshima na kuwasaidia kwa kile ambacho tuko nayo. Niko na mixed feelings. Nimefurahia kuwa hapa kupata fursa hii to be able to spend time with the elderly, but at the same time pia kuna huzuni kiasi, nikisema ukweli, kwa kuwa hata tunapoongea na sister ukielezewa some of the challenges wamekuwa wakipitia, it's a reflection ya kweli ya maisha ya siku hizi. Jal mosebedo katiego team maragoko mar Kabras Sugar Edwin Achayo kachel gi captain margi George Ambua bendo jiworo were mapacho kae mar mondo mi obed ka paro jonyuolgi ahinya to mantiere dala kopogre gi jodongo mantiere e mieche. Sharon Ongao, Ramogi TV. County makisinya kuramga jonjo dite sekta mathithi county zangone bore uruoka mar Amref timromo kendo twak ewitie kotuo mar corona yokang mogi kendo chako chenro mar chiwo thieth ne ji mar 50,000. Gilero ni thoth ji oseweyo kawo chanjo mar geng'o tuo mar corona kaluwore gi weche mawachore ni tuo mar corona oserumo. Counties mabiro yudo kony koya chenro makama gin kaka Kisii, Homabay, Narok kod Kajiado. Kawuono wantiere Kisii County ka komakore gi jogo ma county management team mar Kisii County ka wapango chenro mar project ma wan godo manyien mobedo funded gi Croda Foundation in the UK. Chenro ni bro bedo ni neno ni tuo mar COVID watimone jogo mag Kisii County vaccination mondo wane ni tuo ni odok chien nikech en gima pod ni kodwa to kendo ok wanyal wacho ni oserumo. Create a lot of awareness at the community. We have a lot of myths and misconception at the community. First, there is that question that are people with NCD supposed to be given the vaccine. That is the information that we've really been giving the community, that those are the people that have been given priority to get the vaccine. Katika mkutano wa leo tuko hapa na County Health Management Team ya Kisii ili tuweze kupanga mikakati jinsi tutakavyosaidiana kuhamasisha watu wetu wa Kisii kuhusu mradi wa COVID-19 na mradi ambao utasaidia kupima watu yale magonjwa ambayo yasiyoambukizana, that is NCDs, magonjwa kama diabetes, magonjwa kama hypertension. Kama chalo riwruok maoka mar piny owacho midendo ni 4D last mile otieko kawuono nonro kuom nyithindo manyiri e gwenge ma Kuria mago mabiro konyo e lwenje kedo gi tim matero nyange nyithindo manyiri kod mine. Riwruok mabende ochung'ne kar dak mar nyithindo manoresi thuolo mar nyange mokalo wacho ni sane gichako timo ikruok ni thuolo mokayo mano mar nyange mitimo ga tok loro mar skunde. Jaratije riwruogno mar 4D last mile Yulidice Mogesi wacho ni thuolo mokalo nagereso nyiri 1,500 mawuok e skunde 15 mag primary kod secondary. Mogesi wacho ni gin kod puonj mabende gichiwo ne nyiri ewi achiedh nade manyange kelo e ngimagi. Msichana hajapitia ukeketaji kupitia ile data ambayo na yale maswali ambayo kama last mile tuko nayo kwa program. Our kids are tortured, they are traumatized. Yeah, so basically that's why we appreciate the partners who come in like Last Mile 4D to ensure that the sensitization is taking place in schools. Last time tumekuwa naye kwa rescue center yenye imekuwa Kubwe na nimefurahi sana kwa mafundisho ambayo walikuwa wakipitia. Amejifunza mambo mengi na ako tayari
kwa lolote kwa sababu amenipea assurance haizi kukeketwa. Emano mar kuinya kwa Ramogi kuyogelitorwa kwa kanyola more gwenga marwa Mondo County ma Vihiga bang' achiel kuomgi manyinge Wycliffe Lumora Kibedi no monji kendo onegi gi jok mapoko yangore otieno mano pinyoru godo kawuono kana owuok e tich kar ohala moro e gweng'no. Gino mar Wycliffe Lumora majegni 40 chopo dalane kendo riwore gi joode no ng'adore bang' monj makamano no ito ngimane kanyo. Kalore gi minode Caroline Muhonja kar saa 3 otieno kane girite no winjo Wycliffe kaluongo konya paya ondao machuok owuok e dalane to kane giringo kendo gichopo ne ok giyude. Thuolo machuok kane gisedok dala bang' rem yude apaya ne giyudo ote kowuok kuom wadgi Patrick Chemudi. Jariemb apiko noyudo ringre apaya kaeto oluongo wadgi mosenindo. Chiliel no koro wacho ni tho mar jaode obiro bang' temo nyadiriyo mar nege rem chopo kare. Tukakuja tukafika pale wa Mondo. Sasa ndio yeye ndugu yake tena akatumanisha akakuja kuniita hapa. Ndio tukaenda hapo nikapata kweli mume wangu amekufa, pofu inatoka kwa mdomo. Alikuwa amelala ameangalia chini. Sasa nikamwangalia hapa alikuwa amepazuka kidogo hapa kwa kibanja. Na kwa mkono hapa. Na mahali pengine tulikagua hakuna kitu alama yote likoweko. Kuwa ni kwamba mtu akiuawa kama huyo kijana aliuawa, hakuna mtu anashikwa. Na pengine hata watu wa village wanajua wenye waliua huyo kijana. Hapa tena wanaweza kuwa hata watu wanajua ni nani anafanya hivi vitu. Jopith jamni mamagumu county Manyandarua golo ywak ewi kuo mag jamni makinde ka koro giseo jo hala mag jamni ne kuoma kamago kendo siema pisas mago bila kumre mioge arita makare. Jopith go mane wuero mar arita nomedo ni nyaka sani dok diek maromo 50 osekwale jumbe ariyo mokalo. Giywak ni kuogo medo kelo ne gidhier ni mar mage mwandu magen godo. Apisas magarita mano chope burano lero nene gi maka chije moko mane gichwale doho ma Naivasha kapod gitima pedha ne achije mamoko. Wale polisi tuko nao katika area hii wamepuuza ile kazi ambayo walikuwa wamepewa ya kuchunga wananchi. Wizi imeongezeka, hakuna watu hawezi chunga mifugo kwa area hii. Yote inaibiwa kila wakati. Kuku, ng'ombe, buzi, punda, hata kwa mashamba boga na viazi zinaenda. So tunaomba usaidizi kwa serikali kuu itusaidie ili tuone ya kwamba tuko na officers ambao wanafaa na wanataka kufanyia wananchi kazi. Kwangu walikuja siku nyingine kaibia kuku huko. Wakaingia wakachagua ile kuku mzuri siku. Sijui anatumia madawa gani. Kwa sababu hata kulikuwa na umbwa tu ikilikuwa hapo karibu. Haiwezi fanya kitu. Sijui ilipatiwa dawa gani. 13. Ilishaguri ile mnono. Kuku 13 ikaenda. Na wengine ni kwingi niko sehemu mingi naibia, lakini polisi hatuna. Wakati tulienda polisi tukaripoti, hakuna hatua yoyote wamechukua. Hata ni kama wako pamoja na askari hawa, kwa sababu hata tukiripoti within one day wakakuja kwa niba wakaimba. Kama chelo jodake gwenga macha kama yuaku monj ma osebedo kai temo kod liech ma osebedo ketho mwandu kod puothegi. Jodakgi magin jopur chuno ni oninde puothegi ka girito riembo lee mag bunge masiko monjo puothego. Jodakgo koro kwayo mondo piny owacho koluwo mano kanyo Migago marito weche mag lee mag bunge mondo mi omany yo mago mag geng'o ne lee go kik keth mwandugi. Hivyo ambavyo mnatuona hapa, basi hata kama tuko huku ni kwetu, lakini tukiingia mundani kwa kulima, kama tumeingia shambani tunalima, vile vile lazima uwe unalala huko shambani, lakini ukikosekana kulala huko shambani hutapata chochote kabisa. Wanakuja na wanakula hayo mahindi yote, kama ni mboga wanakula. Sasa tukifikiria hivi tutakuwa hivyo mpaka lini? Na hao wanyama wa pori wako na mahali pao ambako ni huko Savu, lakini wamefunguliwa huko, wanaingia katika mashamba yetu. Na wewe mwanadamu ukienda kumuua ndovu, ni lazima watatafutwa, hata kama ni watoto wadogo watakuja wapigwe boma lako. Mambo ya ndovu ndiye natukulia mahindi. Na sisi tunang'ang'ana kabisa kama wakaasi wa huku.
ni kwa kuwa sisi ni waoga sana. Tungekuwa sasa tumeshachukua sheria mikononi. Lakini tunaambiwa angalieni, tumieni sheria, msiue hii wanyama. Na tunajua ndovu moja akiuliwa huku hakuna kulalika. Lakini mahali tunaendelea kufikia sasa, tunalima, watoto wetu wanafukuzwa shule, mahindi yote yanaenda nao ndovu. Kwa hivyo sisi ambaye tunasikia ile kilio ambayo tunaambiwa nao viongozi wetu, Bwana Zia anajaribu, kwa sababu kutoka mwaka jana Bwana Zia anasukuma hii kitu, lakini hatuoni mafanikio. Na sisi wananchi wa kawaida, sisi sasa tunakuja kuamua. Kwa sababu sisi hata mabibi wanalala nyumbani, sisi tunalala huku ninyo, huku mashambani. Hata mabibi zetu za hiyo hawawezi kuzaa, watazaa na nini? Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Jumani wadwa wuoyo e lettuce. Lettuce itiyo godo kiloso gimiluongo ni salad. Lettuce tije ok tek, kodwa gik mang'eny, kodwa yath. En kisemiye pi onge gi tich matek. Omiyo tudri koda tich adek to mana saa 1:40. Kaka pile an Alori Nyakabla. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa raha. Nyeumok kuona mar raha premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni paw tuke Nyakoromoga Jwang' Zipora Mumbwa mawuok kaunti ma Embu e jaloch mar juma mokalo mar Shabiki Kind Jackpot. Ne en miyo mar ariyo ma koro yudo mich mar Sh500,000. Zipora nolieko makare duoko mag tuke 11 kind 13 kotiyo gi Sh50 kende. Nowacho ni ochano bero ohande mar malimali, kowacho ni ohande norochore kinde midhusi mar COVID-19. Mumbwa jiwo jopiny ni mondo jodonjie tugoni nikech jalo molieko tuke mang'eny moloyo e jaloch ma ok ochuno nyaka yud duoko duto 13. Si lazima upate game zote 100% 13 out of 13. Ule atapata the highest ndio anaenda na pesa. Mimi nilipata 11 out of 13 and I have the money. Congratulations. Thank you. Utachi hapo. Utaendelea kabisa. Nitaendelea kucheza nipate 20 million. Hii kitu ina limit. Haina limit. Unaweza shinda hata next week, sio? Hapo sawa. Nitaendelea saa hii.
Kama chilo nyakora mga jong jaloch mar Afrika hengwech mag mita 100 Ferdinand Omanya la dhi piem otieno makawuono e tuke mag Grand Prix wa Pretoria. Piem makamano dhi nyuako bende ja Kenya machielo miluongo ni Samuel Imeta gi jong'wech mamoko mantiere kod huma mawuok e pinje mopogore opogore. Jaloch mag tuke mag Commonwealth no wacho ni ogeto ringo e bwo seconds 10. Omanya noloyo Imeta dwe mar 2 e piem manotimore e paw tuke Manyayo. Piem makamano dhi timore saa 2:45 otieno makawuono. Tim mar Manchester City nyoloyo Bayern Munich gonde 3-0 e tielo mokwongo mano mar robo final mar laro simbo mar UEFA Champions